Kauchiel mar mondo mi orom sadek mar okinyi to kwati kotok maka manya korum gajwang bendo par ni duol mochung ne weche magiere pacho ka IBC nya korum gajwang bendo chako ng'iyo dwaro mano mar thicho oko jod bura e kaunti ma Nairobi mano Golo Passaris ma bende nitiere jo Kenya ng'wen mano Shakira Wafula, Marvin Mabonga, Dominic Omondi kanyakla kod Sieshei Soet ma bende koro dwaro mar mondo mi othich oko Passaris e telo dibeni Passaris e badhi bedo jod bura mokwongo ma bende biro bedo kithicho oko e pacho kae gi wach ni mogik Nduku kwatieko. Well, ingeno liekini noso ga bede MCA yo no ne ko dog ba yere dioro ni message apara ne timenegi adwa mo di dog chiel mondo irag leadership concept of a bad number yo adwa na serwa che shemoto mondo anyis jini well one is here Sharon narrative moro mondiek kusal kama which is not with the ODM one negidi ODM negidi join serikal one serikali mubiro yirwa we are operating from a very different level and concept gimomo ndio wacho and about ni we lost the future will come Okuno alenga, but we can't say now until when it is necessary. Todo gibatine higa hariginus. Kato be na wanwa loso nga party kitagudwe cha uchia. Buki ndo wate maber. Jiwachini mugi kwa tiko. Koro gimanya lo wachi mapasari. This is a good idea. But why only Pasari? Nikikita MPs moko bende yokti maber Nairobi kai. In fact Nairobi kai kirango jotelo Nairobi kema koro mede tribalism marach. Koro gimana nyalo kwayo ni kagi team is going to be an example na other leaders to come. Nikara jopiny nyalo exercise bugoli. Gima koro kangeyo and his leadership mar parliament right to that occasion. Ingeni gikwa mangeny one very good ideas but leadership mar parliament begi so rise to that occasion. Magi nyalo yie bugi mabela natim kata IBC masani bendo nyalo rise because is a testing call makagi yie bugi adopt bo gitime so they will start knowing ni chako bedo problem graya koro gibende ginger manani ginyalo golo bunde magi nyalo shoot to kagi golo bunde makino ogo gitiendgi to ginger ni kata na election mabiro ni they are not going to be allowed to manage so it is a test call to me manage manyalo wacho but katieko ananyalo na wacho ni where we are kaka ODM, we will speak to the nation when it is necessary. For now, wadwani piso bedi Kenya dhi nyime maber kamarachi mwalo. Pero kama na ina undiek.